ariyo sani e dwe mar 11 nomedre nyaka kwan atamalo 44. Koro Easter losane kotenore kod weche mag telo e higa mar 2026. Geno ma samoro japiny nyalo bedo godo. Geno ni warango ni sani an arango ni telo mag mine dhi bet nade, nikech sani an wadwaro nono ni sama kuma mine ntiere positions ma wan gogo kume watelego wadhi medo jok moko bende mondo bedie, to rawera bende onego bed ni e telo kuonde mopogore opogore. Bende wadhiro rowere mondo sama ng'at ma ike medre chwalore, rawera be chwalore, nyaka jok mantiere gi ng'ol mopogore opogore. So sama warango gik ma giwacho ni dhi timre e higa mabiro, telo ni nyaka bed ni ng'ama wadwa nono, nikech sani koro ji dwa chako campaign bende nosechako sani madhi e 2027. So sami dwa chako ni ji dwa chako campaign ni, jotelo mage madwa puodho mondo owuogi, jok mage madwa wuok, gidwa wacho ang'o. Nyaka bed gi ng'ama dhi wacho gimoro to kowacho awacha to wapamone, to kochopo iye kocha to ne jadonga mokwongo machamo matiek te. Kaka sani report nowuok ni counties mopogore opogore nitiere omenda moko machal ka gimoko tigo maber. Sani wadwaro ni ng'ama dhi donjo ni omenda monego bed ni wagolo ka jo ushuru gi wadhi tiyogo nang'o, ng'ama iketo kacha cha matimo oversight dhi timo nang'o, ng'ama iketo kacha cha matimo implementation be otimo gik manondike e CIDP koso itimo gik moko nondike e County Integrated Development Plan. To in japiny gimidwa nono ka irango jotelo madhi mbele kuonde ma wawacho national government budget, in tang'o mirango. Wawacho ahinya ni wadwa drogo, kaka an arango ni e gik motimo gi rawera, wan gi network mar rowere gi mine matimo tich mar agriculture. Sama gin jopur mopogore opogore, gipidho gik moko mopogore opogore. Omenda mane madwa bironwa mondo wayud kaka wanyalo medo kuonde mwatiye, to kendo kwasetiyo to markets bende nyaka bedie. So sama warango market ok en mana ni ka pitho wawach ni Nyambonye to kuma anyalo use mabor mogik en mana Bondo. Nego bed ni warango sani ka dhi 2026, there's the African Continental Trade Agreement. Wan wang'eyo ang'o matimre African Continental Trade Agreement ma wanyalo timo ohala beyond Siaya kuma aya ma Kisumu, wanyalo timo ohala East Africa, the East Africa region, to wanyalo timo ohala e Africa ka. Warango ni an kaka miyo, reproductive health mara chal nade, to mar adolescents madongo chal nade, bet e hospital bet nade. Sani kaka US nogolo pesa mane siro gik mang'eny, wadhi bet nade mondo wanang' ka jothieth ma ji dwaro thieth dhi bet maber kabisa. Ahinya warango mae nikech wayudo ka nyithindo rawera gi nyithindo ma adolescents ema sani giyudo kute mag ayaki mang'eny. Mano nyiso ni nitiere gimoro mochochre. 2026 nego warang ni jok mabiro matindo nego bed ni yudo thuolo mondo gidong, nikech gin ma jok mande nitiere piny. To ka moko omako gi mang'eny, mok ginyal dongo e yo maber, mok ginyal dongo e thuolo gi health rights mag gi korang, to kwa bet maber. Thuolo to nitie, kata kwa wacho ni otek, to kwa dhi mbele to wan gi hope, ni gi lek wan go ni gik moko dhi bedo maber, mana ka omenda oket kuma ber, mana ka jopiny bende ong'eyo ni en ratich gi mondo girang omenda ni mondo kik gipaka ng'ato oyaye nikech omiyi siling 50 to inyiso ng'ato ni ka idhi kanyo ma tiji to ma tija. Ambe kaka japiny achul ushuru, nikech samoro japiny no bende jamibadhi mok ochul ushuru. Ng'ama omi ushuru bende jamibadhi chamo ushuru marach. Koro mago e gima onego wane. 2026 en hope ni wanyalo lokore, en hope ni wanyalo yudo kaka watiegore